barua pok wandiko ne PS. To kaluwore gi kaka onego bed ni weche mapek ainano i bedo solved, yani iloso. Wario mana ndara tir ma in court. Nikech kata PS owuon, kanodwa chungowa, nodhi e court. To court ema dhi ng'iyo ni jogi giroma chunga. Koro kata mana wan, barua ok wandik ne PS, nikech mano koro wachal joma sare. Ng'ato ing'eni kobiro monji, kata mane odi. Nyaka iluong chief, iluong jok motelo. Iluo chenro mar conflict resolution. Koro wan en mana dhi mana e court, nikech court no ema nyalo kelo duoko maber manigi kwe. Nikech sani kata kadwa ndiko barua ne PS, dongo nyalo miyowa demands mameke. To kok wanyal meet demands mameke go, watimo nang'o? Kowacho ni undiko barua ni nachungou, koro usaya ni kik achungu, timna ura achiel ariyo adek. To kaonge gi nyalo no, watimo nang'o? Koro wadhi mana e court, nikech court no ema nyalo konyowa. En ratichwa ma wan godo kende. To koro adwa na wuoyo gimoro matin kaka ne luwore gi gima ni Bwana Felix nowacho. Iyudo ka oywak ni jo China mosetiyo korgi kocha ka onge kony magisetimo ne ji, kata loso ndara, kunyo pi, puonjo nyithindo. To wan yudo kaka cooperative mar Rariedani mago te wasetimo. Nang'o kata mana area MP marwa gin dak gimi wa support kalure gi gik ma wasetimo mondo gichung'e kodwa. Nikech wan nwagombo, an nagombo ni mondo wane ka gichung' kodwa physically e ground magiwuo, nikech sani en lweny. Kalure gi kambi mane aneno ka jaod bura mage Melisha Odhiambo chieng' moro nochung' gi joge ka kwedo achiel kuom kembe makanyo. Ok ang'eyo gimomiyo notimo mano en. Mano to samoro nuwewe koro mana jog gi kono. To kalure gi gik ma kambi mar jo China ni richo yani gik maricho magi moseneno kar kacha. Iyudo ka ne giseluoro kacha gi wall kacha, bugo mane gikawo cha. Isombo kar kanyo tipni 4 odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga. Ere jaramba mayuto kar kanyo. Lo ikunyo odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga. Jomage mayuto jo Vihiga, mana kapo ni gin be nitiere jok mondike iye kar kanyo. Baruti ma jogo goyo oseneko. Wan tire kar kacha miyo moro ne loyi ne gin mon ariyo. Moro to nokony. Tachiel to nikech baruti ka gigoga goya e hali ma ok kawaida. Nikech onego bedni dong onego bedni kata mana ka igo baruti to imiye time kas bende ing'iyo ni kuma dwa goye baruti ni ben safe. Koro ing'eni gin gigoga baruti nikech gidich mana gilocha mondo gikawgi. Osenego ji makata mana wik manyoro ni miyo moro ne otho e bugo, nikech kuma ne odonje ne obedo gi yom moro. Koro gin madhara magisekelo nwa. Alright. Mahali ya juu. An mako kuom jopiny bende bro ndikona kendo bro miya pachi. Nyakwara Mugi daher mondo mika in iwuok e gweng' ma time chenro mag kunyo mwandu mawuok e bulogi. Inyalo miya in bende chal mari ka okalo e lai marwa mar tudruok en 23600. Dikna dika kanyo Nyakwara Mugi, pachi miya kanyo. Juliet, ng'ato nyalo penjo ni San Martin ni en adier ni en mar riwruog saga koso en mar ng'ato wuon moloso